Machiegni kendo nya kwa Ramogi, mane en komanda mar tesend obila ma Kamukunji, Inspekta Robert Mugo, okwedo wach mawachore ni jong'anyo ne onegi gi obila dwe mar 6 higa mokalo kinde ng'anyo rawere mag GenZ. Kane ogolo neno mbele aput manono nek mar Rex Masai, obila no ma nyaka sani tiyo tesend obila mag Githurai okoni obila ne chiwo arita ne mwandu jo ohala e chuny boma ma Nairobi, kendo ni jogo mane obila warakorego ne gin jokuo kendo ok jong'anyo kaka liekore. Mugo wacho ni moko kuomgi ne nigi gige lweny kendo ni obila matesend obila ne onge gi bonde kaka liekore, kendo ni ne gin mana gi iro malungo wang' kod arunge ka bende ne girwako lepgi mag tich. On 25th of June 2024, when there was massive looting of premises and businesses, and when the day that there was attack at the parliament at Rua CBD, a contingent of GSU and military officers were employed. So I could see them. You could see them? But I never interacted with them. Yes, sir. Were they all in going to enforce your officers? I am not aware. Yes, sir.